wadhi kaunti ma Migori kama piny owacho mar kaunti ya Migori kokalo kuom migawo mar somo ochuogo komiti mar ji 10 ward ka ward kaunti ma Migori madhi tawo chenro mar chiwo basari ne jopuonjre e kaunti no. Komiti no ma oting'o oganda mopogore opogore kendo igeno ni dhi neno ni chenro mag chiwo basari otim e yo ma oyanga. Apisa maduong' e migawo mar somo e kaunti ya Migori Rose Ogwang wacho ni komiti no dhi neno ni mana jopuonjre ma onge gi nyalo ema oyier mondo omi oyud basari. Ne wacho ni gombo margi maduong' en ni omenda mar basari ochiw e yo maratiro. Director, I'd send it to Chief 0795. Dowa mor ka wang'eyo ni kawuono en odiochieng' ma nyithindwa man gi chandruok mag rem mag fees biro yudo konyruok nikech jogi gidhi bedo piny down at the ward level, at the polling stations, gibiro wuotho e gweng' ka gweng' ma gibiro yudo nyithindo ma pok oyudo konyruok kendo mondo migi matin mondo kanyalore nyathi ka nyathi oyud kaka dhi e skul. E ward ka ward wan gi ji 10 madhi timo tijni. E wi ji 10 go wan gi education officers magwa gi jotelo motelo ne county ni kaka sub county administrator, wan gi ward administrator, wan gi sub county education officers, medo ji 10 gi mondo tijni otie malong'o. So wan ga dieri ni corners te mag wards wa konde te mag Migori County gidhi chope. Dakika 23